kambi mar Royal Media Services nomole gwenge mag Nyanza e limbe margi mar ndaladek e Ramogi johera magi. Jolendo mag Radio Citizen nobago nyasi maratipo e gwenge mag Oyugis e kaunti ma Homa Bay. Kama jodak nodhialie kendo yudo thuolo mar romo gi jolendo makamago. Kambi tudruok mar Safaricom, kambi mar Joy Millers, kachel gi kambi mano mar math mar Pepsi, noriwore gi kambi mar Royal Media e chopo ne jodak e kaunti ma Homa Bay. Limbe makamano biro chopo e kaunti ma Kisii odiochieng' makiny. Pale kuna simu ya Neon Smart. Kununua MB. I'm happy that our clients wamepata hizo promotions, wengine wamekunywa wamefurahia, tuko na goodies hapa mingi, offers ni moto. Mahali popote unaposikia raha iko, then unakuwa na hakikisho kwamba that chapati tunazo. Leo tumekula chapati, wakazi wapo Oyugis wamekula chapati, wamesample chapati, na kila mtu anasema We are also enlightening our customers about the offers we have. Today we have an offer called Be Life for data, whereby you are able to buy data and use it hourly, and you can be able to enjoy maximum value.